wanyalo wacho ni entiere kod thoche mar rakruok e ng'we laro kom od bura mano ja od bura ma kaunti ma Kisumu. Tamani. Korka kori. Adwa ni atem riwo gima jowetena gi osewacho duto te Joyce. To nitie makamoro minyisowa e muma ka Nyasaye noyiero Daudi mondo obed kingi. Samuel noneno ka Daudi ne tin, oneno ka gima Daudi ok nyal bedo kingi. To gikone Daudi nobedo kingi, ma be en achiel kuom jogo manotelo ne Jo-Israel, manotelo e yo makare kabisa. So seche moko nitiere ma telo mar jomatindo kelo lokruok kendo kelo dongruok. An kaka Beatrice e kom mar woman representative ma Kisumu ni asetiye. Kendo asebet katiye higni 2-3 mosekalo gieki. Ayie gi jowetena ka giwacho ni sani koka waneno ka jotelo biro gitimo gik moko achiel 2-3 nikech wachiegni dhi e yiero. Mano ni kare, mano waneno kata Kisumu kuchocho ka dhi mbele. To ber bende Joyce ka ubet gi jatelo no mong'e shida mudhi through. Komar woman representative ni mandate mare mokwongo en ng'iyo maslahi mar joma mine. Wang'iyo jogo ma ong'ol e yore mopogore opogore. Wang'iyo maslahi no mar rowere kaka wanyalo tiego gi e yo man kare. An kaka Beatrice Amondi asewuok oko kamiyo mine equipment mek tich. Atiego mine e grube matindo tindo gi, amiyo gi kojolo pesa moro ma gimede table banking gi. Asewuotho gi rowere katiego gi e grube gi eki kuma gintiere gi, mo decide ni gin kanyakla gitimo ohala no mar luoko geche ba miyo ka wash machine. Nekech kinde duto king'iyo mine wa matindo tindo gi, bank gi mokwongo en group gi niendi ma gitime table banking. Koro kwanyalo yudo yo mwanyalo jolo godo grube gi gieki to wanyalo konyo gi mondo giwe kao pes oko e atamalo magiduoko ga atamalo kabisa. Mano endo keto tich bedo matek sama gitimo ohandgi. Koro an kaka Beatrice Amondi ma wuoth masewuotho Joyce. Kendo awuok oko kabisa kendo pod awuok. En gima adwa medo timo. To be nyaka wayiere ni population mar youth masani ok en gima ochako sani. Ma gima nochako higni machien kabisa. Nyaka nwayud independence en mbaka ma ji osebet ka goyo ni 1-2-3 yudhe biro, population mar yudhe biro, yudhe biro momo wa mbele ka. To sirikande mokalo gite gima gisetimo mondo gikony rowere mondo yud tich onge. Nyocha kwaneno ka President William Ruto ochako kelo project mar affordable housing mandiko rowere e yore mopogore opogore. Waneno kanyota program no kelka mondo kony rowere e yore mopogore opogore. Koro problem mar youth surge ne ok en gima ochakore sani. En mana ni sirikande mokalo gi poko bet ka keto mikakati man kare mondo wane ni yudhe gieki be wakonyo gi e yo machalo nade mondo gibe giyud tiegruok kuma gintiere. Koro an nakwayo jowa ni wang'ni wateme uru betend yudhe gieki. Eko ka ginyalo jajwa ni nwatemo youth to kotiyo. Kinde duto inyiso wani sapodi sa biro mbele. Ananeno ni sa en sani. Mondo gimiwa nafas wabe watine jopiny kaito gi jajwa from that ni ok ne watiyo ne gimiwa nafas to ok ne watiyo ne jopiny. Matine ni temo wacho ni in kalura wacho ni e kom mano mar jaod bura ma kaunti ma Kisumu sebedo kitiyo kuro kuom thuolo mar higni 2 koro. Higni 3 koro ma higa mar 3 koro. Penjo en ni gigo misebedo kitimo bende nyalo miyo jopiny bedo kod geno kuomi kata ginyalo untrust mari ni Beatrice ni koro ka wamiyo telo yiero mano mar higa mar 2027 to bobedo komedo tiyonwa maket kod kaka notiyonwa ko onge telo kata ko onge komno. Ok ni kose mi kom tilal miru. Ok anyal lal Joyce nikech apani lekwa bok chope woman representative kanyo. Pod wadhi mbele. To king'iyo adier wan kaka rowere wan gi chuny mar tiyo ne jopiny. Nafas ema pok omiwa motegno. Nafas udwa ni ng'aw miu nafas. Mondo jowa mane e kombe gieki be owene yudhe be oteme telo. Kisebedo jatelo kuom higni 15, higni 20 to lokruok ma jopiny neno onge. Ok iwene ji nafas mondo rowere boteme. Kaito jogi wach ni rowere nwamiyo nafas okotimang'o okotiyo okotemo. Problem mantie Joyce en ni wadonge era mar internet. To ok ni internet niendi oyudowa. Internet ni wayudo ka. To one very informed. Kendo wapenjo maswali. Wadwa accountability. Koro ing'eni jogo eko manodongo chienwa ok negi dongo ka gipenjo makoro ineno kwa penjo gi. Wan joma beyo kendo tich be wanyalo komiwa nafas.
En mana ni waero penjo mang'eny kabisa. Wadwa get into the rock bottom ni gini endi to chopo kanade. Gini endi to ang'o momiyo ok otimre in the right way modwa ni otim ang'o mondo otimre godo. Koro ka jowa nyalo miyo wa nafas mondo watelnegi to gidhi